mogik mantiere kar kae achiel kachiel mana ka wamedo mana luwe ka dongi thuolo ma dakika 22 ka to tieko twak mana ka mantiere kar kae mano dakika 22 ok onana wuok ka saa 2:30 koro mokanyo to wuok ang'wech ang' wuok e wang' sa ok no antiere iri kar ka telo makare nyalo miyo dongruok choponwa e yo machal nade e gwengewa e kaunti ma Homa Bay kaunti miwuoke nitie kambi minyalo siemo mondiko jopiny e thuolo mar higni 10 mokalo. Mana pani piwanga bro chwer ka dwoko penjo machal kamano nikech onge nyaka samo wuoyeni gima chal kamano pok otimore. To gima timore ok ang'eyo ni to en gima chal nade nikech ok ne ka sama ng'ato dwaro tich ni mondo jopiny oyiero miye thuolo mondo mi oti. Nitiere policies kata manifestos ma ng'ato kelo maber, in fact kendo kelo gik ma kata king'iyo adier to they can be practical, gin gik manyalo timore. To ka ng'ato osedonjo tineno ka weche ok dhi kaka noketo cha, to pesa tichiwo mang'eny monego bed ni gik manoketo ka. Nikech sama ng'ato chiwo policies kata gi manifestos gik modwaro mondo dhi otim ne jopiny, mang'iso ni oseng'e kuma pesa dhi wuoke. To koro en gima lit ahinya ni sama ng'ato osedonjo ofis to koro ineno ka maka wich wilgo. Nikech anya wacho ni Homa Bay karwa kama mawuoke en gima lit ahinya ni onge kambi moma maduong' ma sirikand Homa Bay oseketo manyalo ndiko oganda wa manyalo tiyo. To bende mano miki baji kaka jasiasa kendo jatelo beno ke kaunti ma Homa Bay ni en yiero telo makare chako piny manyalo penjo jatelo maduong' matayo kaunti kaka governor ni titie yo machal nade ma ok odewo ni yiero ma jakom mar party ma en jakanyo mar party ma en governor. Siasa machon manche wantie ni jok ber ahinya nikech ok ne ka kipenjo jatelo kata koporo ng'iso jatelo gimoro manonego bed nikech ok ne ka seche ma ng'ato kawo telo ni mondo otim. To the problem wantiere go en youth, nikech wayono youth wuok e skul mang'eny to kaminyal tergi onge. To en mane kupono ni gibedo gi paro maber ni manifestos gi kaka gi implement gi kaka ne gi chalcha, to at least nyalo create employment opportunities moko ma nyithindo gi nyalo donji. Mane mi yudo kada ka osiepa wakili na wacho malongo ni kijende mang'eny tinde ringo dhi apiko, otieko nyaka university, otieko college moro amora, to ineno ka kama nyalo chwe lwete onge apiko ne makoro neno ka chiegni kode monyalo yudo gimoro. To mano ok nyal konyo ngima dhano. Ngima dhano en malongo ni kopono ni pesa kaka pesa biro ne county government malacha, nikech kaka wan to wan gi a lot of resources. Wan gi pineapples mang'eny kabisa, kendo wan gi sweet potatoes mang'eny kabisa, kendo wan nyaka avocado. Magi gik manyalo miyo ber maloso factory mondo mi koro bed ni gima koro wuok from Homa Bay county kadhi oko obed finished product. To gigo ok nyal timore nikech jotelo magwa pok oketo gene maino margi eneno ni factories moko nyalo bedo mondo mi ji oyud konyruok. Gima lit ahinya en malongo ni ka ng'ato oseyudo tich ni koro omiye ni mondo mi koro tin oganda, to kar mondo mi ng'ato dhi otime kana benchmarking mondo ng'iye ni nitiere counties moko madhi maber kendo nitie gik moko magiseloso madhi maber ma embo nya kopo, nikech kopo ok otami, kopo yie. Mana mineno kada ka itimo project in university oyieni mondo ikaw other people's materials mondo refer oyieni gima ber ne ko pen kanyo reference. Yes. Koro mondo mi idhi kada makwini kacha mondo yud malongo to gena gichako factory mar mango snari. Ere gima ne gitimo mopogore ma wambo nyatimo ko. To kada jirando makisi nyaka factory mar avocado. To kendo avocado a gweng'wa kocha kitero Kisii kama tin to wan wageni. Koro en malongo ni chuny jotelo mapok obedo maber mar konyo oganda gi. Mane gima nyalo wacho. Chuny gi ka kapok abiro ir kendo dalego kachal kora kato mduku. Telo makare ywayo joket mwandu kendo kama gintiere. Mana kaka wacho ni pesa luoro koko, dongruok bende luoro koko. Gima timore Kasipul e kaunti ma Homa Bay nyaka sani DCI modhi timo mana nonro kata modhi mako achije idiemo malawo jomonego bed ni chwalo arita kwe nyo rodho makata menyo no mako dhoga nono awende wacho no roth Kisumu
Kisumu dogi. Nyoro odoro mo mako doga na ma ngato ringo go pingo. Kutwe mo ringo. Koro modhi go kange. Okelo picha machal nade kata manyalo yojo ket mwandu mondo bi kata kaunti machalo kaka Homa Bay. Macha onge ka koro jarita kwe minyalo go maringi. Koro in wuon mikelo mwandu mionge kata gen. Manto ere chir minyalo bedo go mondo miket mwandu ni kamoro. Koro mage picture marach moneno. Nikech gima timore Kasipul koro ok en siasa. Nikech siasa en malongo ni iwuoyo gi jopiny ingiso gima onego bed ni dhi loso nikech en ai marach. Ni sani kuon odhi by election nikech jachung' manotelo ne jo Kasipul ne Nyasaye no ome e yo moro mok ber. Nino negi. To mano Kasipul nok nya dong nono ma onge jatelo. Mane omiyo ne chik mar IBC no yie ni mondo mi otim by election e Kasipul. To mano kuro picture no okelo Kasipul kuro japogore gi constituency mamoko nikech by election setimo constituency mang'eny e Kenya ka. To pok noneno kido matimore Kasipul ja katimore constituency mamoko. Nikech iyudo ka jo IBC ne tiyo gi timetable gi kaluwore gi kaka ne jok man gisepuodho. Mangiso ni samo ng'isi mondo iket rally ni kamoro iketi ma ibedo mabor gi nyawadu maketo kamoro at least mondo confrontation jam kik bedi kata kik uriwru kamoro amora manyalo kelo tulo. To ma iyudo malongo ne